dhoga ne jopuonj mago mapuonjo e primary mamoko bende ok omor gi okang' ma bende iselero kane pok wakao paro matimore Mombasa ni riwruok mar KNUT kotelni kod in kaka jagoro maduong' undhogo jopuonj machalo kama. Adieri mar wach ni kanye chieng' tich ang'wen gotieno en romo mane manotimore e kindu kod KUPPET makoro sani KUPPET dong' kar kendgi to un wuok kuwacho ni ng'anyo onge. Kane wasewuok e bura mar Teacher Service Commission, Kenya School of Government, mane omiwa package mar phase 2 achiel kuom gik mane wadwaro. Mok en administrative at all. Wach mar second phase mar CBA has nothing to do with administration. En gima nie chik ma asewacho ni en gima ne kwago sei to ne wa deposit Employment and Labor Relations Court. En gima ok idog e chien. Ma kidog e chien to piero pendo yiech. Iwinjo kata ka jatelo mar piny nowacho Eldoret ni gima osewinjruoke ento nyaka kete kare. Ok de gi wang' lwetgi ka giweyo gima ne ji osewinjre to gidok komachielo. CBA phase 2 areas idhi chul. Kane wabed gi KUPPET mwang'iyo gini to wane waneno ni gini kosedonjo kako donjo ni ng'amo dhi e dwar kinego mwanda ok idogi ket mwanda ne piny kia kata osetho kata pod oyweyo ok ikete piny mondo ichak lawa puoyo mwanda ni nyalo chung' maring maweyi. Wane wasedhi on strike kane wa demand mondo miwa 50% pay rise. Sirkal noyie ni chiwo 20%. Ing'eni ne wawede 20% kane wadok e return to work formula ni strike orumo ok ne wayudo kata nduru kata tamala achiel to nochuno mwadok. Gini en gima dwaro wisdom ok igoye gi kori. Bura norumo ka uyiero gimoro achiel kod KUPPET kosangano timore muwegi kata ne wa consult ok en bura mane kamoro wawacho ni wakawe minutes ne wa consult mwaneno ni kuma wachomo ni wanen matut moko gi ekigi na administrative gi nyaka rwakgi to ma omakre gi labor ne ento wakawe makata kikelo conciliator to wawacho ni wach conciliator ok wadwa dok chien wach kidok ka conciliator koro udhi weyo mane ochiwcha koro udok kende wuoyo manyien unyalo aye ni rach. Ang'o dog mondo mi wuogi jopuonj maluongi kane andhoga